Africa ma milambo to Luo English Dictionary kelo ni somo modhi wang' achiel. Kawuono wadwa somo book miluongo ni En Ang'o Ma Ihero. Nyinga en Agina to ma en Nikki. Nikki puonjore somo e Luo English Dictionary to kuonde ma seche mopuonjore somo ni wadwaro ni mondo in bende ka in ng'at madwaro ng'eyo somo ibi ipuonjri somo. Karibu, erokamano, arwaki ahinya. Wadwa chako kod somo. Nikki, rwak welo. Oyawre, nyinga en Nikki. En ang'o ma ihero timo? Erokamano. So thank you so much for those who are joining us for the first time. This is the Luo English Dictionary channel. And what we do here is we learn the Luo language. And this time, this season, we are going to learn by reading the language on, we shall display the PowerPoint and read it together. So let's just start. We go right ahead and start. So Nikki will be the teacher and I will be the student. Now, before we start, this book is available for free. All you need to do is just send us an email requesting for the book. Just tell us you want book number 13 for free and we shall send it to you. Now, those who have already sent emails before, we have sent this book. We sent it to you 12 hours ago, so you should be able to have it and just follow along. Osaore Atieno. Irio nade kawuono. Irio nade kawuono. Irio nade kawuono. Osaore ahinya japuonj. Ariyo maber. Osaore ahinya japuonj. Ariyo maber. Kawuono wadwa loso e weche mag gigo ma ihero. Kawuono wadwa loso e weche mag gigo ma ihero. Erokamano, I can see Mwangi, Njoroge Mwangi, you're in. Evans Jakiseke, iwacho ni awinji maler jayadha. Erokamano ahinya. Jok mantiere YouTube, wantiere live. Remember wantiere live YouTube koda Facebook. Koro jok mantiere wambe waneno gi koni wamor ahinya kuom nenou. Erokamano. Wadhi mbele. Kawuono wadwa loso e weche mag gigo ma ihero. Kawuono wadwa loso e weche mag gigo ma ihero. Kawuono wadwa loso e weche mag gigo ma ihero. Kawuono wadwa loso e weche mag gigo ma ihero. Wadwa loso e weche mag gigo ma ihero. Wachak kod penjo ni. En ang'o ma ihero gatimo? Okay. Wachak kod penjo ni. En ang'o ma ihero gatimo? An aheroga ndiko buge. An aheroga ndiko buge. An aheroga ndiko buge. En ang'o ma ihero ma opogore gi mano? En ang'o ma ihero ma opogore gi mano? En ang'o ma ihero ma opogore gi mano? Don't be in a hurry, just say, en ang'o ma ihero ma opogore gi mano? En ang'o ma ihero ma opogore gi mano? Adwa nyisi gigo ma ahero te. Adwa nyisi gigo ma ahero te. Ahero goyo adhula. Ahero goyo adhula. Ahero goyo adhula. Ahero goyo abal. Ahero goyo abal. Ahero wer e lemo. Ahero wer e lemo. Ahero kwayo jamni sama an dala gi jonyuolna. Ahero kwayo jamni sama an dala
gi jonyuolna. Ahero kwayo jamni sama an dala gi jonyuolna. Ahero ng'iyo wang' liech nikech kanyo ema awinjogo kaka piny sudo. Ahero ng'iyo wang' liech nikech kanyo ema awinjogo kaka piny sudo. Ahero ng'iyo wang' liech nikech kanyo ema awinjogo kaka piny sudo. Ahero rito welo nikech an rambaka. Ahero rito welo nikech an rambaka. Ahero riembo ndiga. Ahero riembo ndiga nikech ndiga rieyoga leche mag tiendena. Ahero riembo ndiga nikech ndiga. Ahero tugo kinanda. Ahero tugo kinanda. Ahero tugo kinanda. Kara koro nyisa gigo mak ok ihero. Kara koro nyisa gigo ma ok. Nitiere gigo ma ok ahero mang'eny. Nitiere gigo ma ok ahero mang'eny. Adwa nyisi gigo ma ok ahero. Adwa nyisi gigo ma ok ahero. Ok ahero ringo nikech achwe. Koro aol piyo. Ok ahero ringo nikech achwe. Koro aol piyo. Ok ahero somo nikech somo kao seche mang'eny. Ok ahero somo nikech somo kao seche mang'eny. Ok ahero somo nikech somo kao seche mang'eny. Ok ahero tedo nikech mang'eny. Ok ahero tedo nikech akia tedo gik mang'eny. Ok ahero chamo chiemb kado nikech lepa lerga to aluoro puko kado e sedega. Ok ahero chamo chiemb kado nikech lepa lerga to aluoro puko kado e sedega. Ok ahero thumbe mag wasunge nikech ok awinj gima giwacho. Ok ahero thumbe mag wasunge nikech ok awinj gima giwacho. Good. So these are some of the questions that I want you to, as a learner, I want you to ask yourself. Ihero timo ang'o? Ndik gik moko apar ma ihero timo. Ndik gik moko apar ma ihero timo. So can you think of 10 things that you like doing but they are not mentioned in this? They are not mentioned that you want to do, and then translate them into the Luo language just so that you know what you like doing. I want you to mention 10 things that you like doing. Then, penj ane nyawadu moro ni en ohero timo ang'o. That is also a question to you. Ask your friend, what do you like doing?
What do you like doing? So ask them. In ihero timo ang'o? Go to your friend and ask them that. And then if they respond in the Luo language, then you have to be able to translate the answer into English and detect what they are talking about. Then, be nitiere gigo ma ok ihero timo? That is question number 3. Be nitiere gigo ma ok ihero timo? And lastly, question number 4 is, kawuono ipuonjori ang'o? What did you learn in the video today? Kawuono ipuonjori ang'o? So, special thanks to people like Mwangi Njoroge in Facebook, Evans Jakiseke, then Oga Margaret Kalori, and everybody else who has been watching us. There are some of you who are in YouTube. Now, we are doing this because we notice that in our live stream, sometimes it cuts us off. So if you want to see the full video that does not have any cutoffs, now you can go to our YouTube channel and you'll find us there already done. So if you want this ebook for free, Kaidwaro Bugni for free, please send an email to luoenglishdictionary@gmail.com. Send an email to luoenglishdictionary@gmail.com, and then we shall be able to send you the book for free today. Kawuono wabro bet ni wami bugni eyo makare. Erokamano ahinya. Mano somo makawani Nikki madwa somo bang seche machuok to watieko atieka. So Nikki will just go through the book so that we know whether she's attained the accent. Nikki, chak somo koro. Osaore Atieno. Irio nade kawuono. Osaore Atieno. Irio nade kawuono. Osaore ahinya japuonj. Ario maber. Osaore ahinya japuonj. Ario maber. Kawuono wadwa loso eweche mag gigo ma ihero. Wadwa loso. Kawuono wadwa loso eweche mag gigo ma ihero. Wachak kod penjo ni. En ang'o ma ihero gatimo? Wachak kod penjo ni. En ang'o ma ihero gatimo? An ahero ga ndiko buge. An ahero ga ndiko buge. En ang'o ma ihero ma opogore gi mano? En ang'o ma ihero ma opogore gi mano? Adwa nyisi gigo ma ahero te. Adwa nyisi gigo ma ahero te. Ahero te. Ahero te. Ahero goyo adhula. Ahero goyo adhula. Ahero goyo adhula. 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 Ahero goyo adhula. Ahero goyo abal. Ahero goyo abal. Ahero wer elemo. Ahero, not ahero. Ahero. Ahero wer elemo. Elemo. Ahero wer elemo. Ahero wer elemo. Ahero wer elemo. Ahero kwayo jamni sama an dalagi. Ahero kwayo jamni sama an dalagi jonyuolna. Ahero kwayo jamni sama an dala gi jonyuolna. Ahero kwayo jamni sama an dala gi jonyuolna. Sama an dala Sama an dala gi jonyuolna. gi jonyuolna. Ahero kwayo jamni sama an dala gi jonyuolna. Ahero ng'iyo wang' liech nikech kanyo ema awinjo go kaka piny sudo.
Ahero ng'iyo wang' liech nikech kanyo ema awinjo go kaka piny sudo. Ahero rito welo nikech an rambaka. Ahero rito welo nikech Ahero rito welo nikech an rambaka. Ahero rito welo nikech an rambaka. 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 Ahero riembo ndiga nikech ndiga rieyo ga leche mag tiendena. Ahero riembo ndiga nikech ndiga rieyo ga leche mag tiendena. Ahero tugo kinanda. Kara koro, nyisa gigo ma ok ihero. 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 Nitie gigo ma ok ahero mang'eny. Nitiere gigo ma ok ahero mang'eny. Adwa nyisi gigo ma ok ahero. Adwa nyisi gigo ma ok ahero ringo nikech achwe koro aol piyo. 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 Ok ahero somo nikech somo kawo seche mang'eny. Ok ahero somo nikech somo. Ok ahero tedo nikech akia tedo gik mang'eny. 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 Ok ahero tedo nikech akia tedo. Ok ahero chamo chiemb kado nikech lepa ler gato aluoro puko kado e sedega. Ok ado nikech lepa ler gato. Ok ahero chamo chiemb kado nikech lepa lerga to aluoro puko kado e sedega. Ok ahero chamo chiemb kado nikech lepa lerga to aluoro puko kado e sedega. Ok ahero chamo chiemb kado nikech lepa lerga to aluoro puko kado e sedega. Ok ahero chamo chiemb kado nikech lepa lerga to aluoro puko kado e sedega. Ok ahero thumbe mag wasunge nikech ok awinj gima giwacho. Ok ahero thumbe mag wasunge. Ok ahero thumbe mag wasunge nikech ok awinj gima giwacho. Ok ahero nikech ok awinj gima giwacho. Oh. Good. So that is how Nikki would read, and I think she's done a good job. A few technical issues, but that's okay. She has a few pronunciation issues, but that's fine. That's how to learn. So those are the questions to the learner. Those who just joined us, these are the 4 questions you need to ask yourself.
Ihero timo ang'o? Ndik gik moko 10 ma ihero timo. Then secondly, penj ane nyawadu moro ni en ohero timo ang'o. Be nitiere gigo ma ok ihero timo? Kawuono ipuonjori ang'o. So if you want this book for free, please send us an email to luoenglishdictionary@gmail.com. And you can also find the same version of this video that is unedited but very channel. Just go to www.youtube.com/Luo English Dictionary and you'll find all our videos of the day. Welcome to November, and for now, Oritu!